Riwruok mar jopuonj mar KUPPET koro buogo mar kawo okang' mar chik mar chungo jatend migawo mar thieth golo oko moko kuom gwenge kaka gwenge ma nigi pek mar ngima kod alwora. E twak margi gisingo ni gibiro chung' ne ratiro mar jopuonj ahinya to manie gwengegi. Nyatike en achiel kuom gwenge ma iyango kaka mago ma ngima tekie ne jopuonj kod jopuonjre. Ni sirkal dwa ng'ado mondo ogol hardship, ok wabi yie gi mano kendo watamore. Wadwaro ni ka minister dwaro ni mondo olok chik to odhi e bunge mondo jo parliament ma mondo odi gazette regions ma enjoy hardship. Kuonde machalo kaka Nyatike, north, south gi west, machalo kaka Chepalungu mani Bomet, machalo kaka Lunga mani Kwale, Budalangi, ok wanyal yie ni bedo degazetted kaka hardship areas. Wach mar hardship niendi kobirie e bunge ponono ne gikalo. Wasiemo gi kabisa wach wabo bedo kod gi wach sani dwaren mondo gi protect joma tiyo nyaka gi jopuonj. Hardship allowance ma jopuonj yudo ni ma compensate for all the costs ma gin ka kuonde ma tich tekie.